Nyakwara Mogi Ajwang', ageno ni bedo gi odiochieng' makare. Kawuono wuoth okela e kaunti ma Migori, kamoro ni Suna East. Kawuono wan gi japith miluongo ni Eunice Ndegwa. Eunice Ndegwa en owuon ouso mor kich to loso udi mabende ikete kich. Kawuono ni odwa nyiso kaka en owuon osebedo kotimo e kinde mabende osebedo kopidho kich gi. Gin ber mage moseyudo, midhiero mage ma en owuon onyawacho noseyudo. To kawuono nikech wadwa wuoyo udi mabende en owuon owacho ni en gi udi mahao mana 300. Manyiso ni ma japith kendo japur mabende nigi jogo mabende uso negi udi mag kich gi. Kamoro amora ma intie janeno maro yena mondo akaw kinde mar wakie chenro ni kaka pile luongana Lori nyaka Black machiegni. Karibu sana, waruaki piny waka ma iluongo ni Ngege. Ngege nitiere constituency ma Suna East, Migori County. Erokamano ahinya. Uneno kit rwako morwaka godo, mama orwaka maber, manyiso ni chenro ni dhi bedo nang'o? Dhi bedo makare. Erokamano. Nachako pidho kich e higa 2013. So wasebedo kwa pidho kich e higa madhi koro 12. Wan gi ute kich molo 300. Utewa mokwongo nwang'iewo Nakuru. To koro kabang' ka nwaseng'iewo Nakuru to ne warealize ni kane nigi gin gi kane wafwenyo ni kag nitiere tabu moro to ne tek nikech ni kawitero gi nyaka kanye Nakuru kokwa chakwa duogo gi Migori. Koro miyo nwa paro ni wamany pesa moro mondo wang'iew go machines ma wanyalo loso go ute kich. To mano kwongo kanwa to wan wadwa mana loso mekwa. To koro ka ji noneno ka waloso gi to ji koro chako biro koro nyiswa ni gimbe gidwaro walos negi udi machal gi mekwa go. Mane kaka ne wadonjo ohalani. Manyiso ni ka in iwuon kanisegero meki to ji noneno ka ber. Ji noneno ka beyo. Koro ji ochako biro nikech ji ne biro ng'iewo kich ka. Kanwa chako ne wayudo kich thothne nikech ndalogo ne pod wan e tich Nairobi, ne watero mana Nairobi. To ben waparo ni ka koro ogik ndalo ma koro nyaka wawe tich, wadhi timo ang'o. Koro nwaneno ni mondo wayaw ohalani mondo omiwa gimoro. Mok ni koro wagocho ne nyathi gokinyi ni konwa gimoro. Kech onega. En mobiro nyisi ni mama kauna gimoro Nairobi en shamba mar kidi. To nikech being ni sebedo Nairobi. Kora ajanyuol koro wambe wapuro, wakonegi, wambe wachamo. To ji be wakonyo nikech samoro jomoko be biro ni kich odonjo na e ot. Bi mondo idhi gol na. Kich nitie puodho kanyal puro. Koro osemiyo wabedo bende gi tudruok maber gi jogweng'. Tudruok maber ganyuola. Kich miyowa pesa, wanyiewo go rech, wanyiewo alot, to kendo bende omiyowa pesa, wambe watimo go tijewa moko. To jogweng' be manigi tabu gi kich bende wakonyo. So wantiere gi girwani opog didek. Nitiere kumwa lose ute kich, nitiere kaito puodho kuma wantiere gi ute kich, kaito nitiere kumwa lose mo, kaito nitiere duka be mwa usogi. Koro adwani mondo udhi une kumwa lose ute kich, ma ng'ama be nyalo dwaro od kich be nyalo biro. Nyakwara Mogi Ajwang', ineno kaka mama onyiso okenge ma kawuono wadwa luwo e chenro mar pur gi ohala. Kikinde ni wadwa donjo workshop. E workshop kae owacho ni kae magilose udi mag kich. Koro wadwaro ni to fundi ma en godo kata jalno man gi lony mar loso udi gi. Gin ang'o ma en owuon otiyo godo. Koro wadonje iye ka mondo wanegi. Adhiur. Warwako hii kabisa ka adwani kae kumwa lose ute kich. Adwa miyo James thuolo mondo wach matin ka gik moloso go kaito in charge of loso jaduong' en ong'iyo ka gigi wuoka to gin quality maber. Ingima maber. Erokamano. An be kawuono wacho na limi e ofisi ni. Karibu sana kaeni. Ginyinga niluonga ni James Mimbi, ajaka Nyamkago Makawere. Koro atiyo ne jaduong' ne aloso ne ute kich kaendi. An fundi. Koro magi ute kich maloso. Kaka ma iluongo ni Langstroth.
Koro Langstroth ni ilose ma iluongo ni brooder box. Brooder box ni magi e gik ma kich kete pedno kasto kich bede. Kosebedo ni to gibedo iye ka to gidonjo gi dhodgi makane. Ka gisedonjo to gibedo kasto ma iluongo ni super. Ma ilwe wiye ka, ma ema ting'o honey, ema ting'o mo. Ma ema ting'o mo. Mo bede iye ka. Koro kama koro koselosgi kama to misebedo kama ikawo titere family to ma top miumo godo wiye kama. Koro kama ikakwa tiyo kama. Koro moko be nitiere bathe ka ma iluongo ni Kenya Top Bar. Pogruok mane malich ahinya kind mae gi moroni? Onge pogruok malich ahinya, to en mana ni ma nitiere kaka pange, nitiere kaka kone ma kich donjogo, to wiye ka nitiere kaka ipoge kasto kone kuma kich dake. Koro en advantage de ni en achiel ok luowe kamano. Koro machacha waluo more wiye, moro ni en ok luo. Ma ok luo more wiye. En ipange apanga kama? Ipange apanga kama, yeah. To wiye iumo koso? Wiye umo, nitie topne. Nyakora Mogi Ajwang', kawuono ni wadwa neno kit udi ariyo mabende yudore ka Madam Eunice Ndegwa ka. Onyisowa ni gin gima, kineno mae wacho ni gimoro amora all under one roof. Manyiso ni kich bedo kae, mo be yudore kae. En opogore gi moroni. Koro wadwa ng'eyo ni to bechgi chalo nade, nikech ng'eno wacho ni mano be ohala ma en owuon otimo. Loso udigi be ouso. Ma en beehive manochakore pinywa mar Kenya ka. To ma to nochakore oko. Koro emomiluongo ma ni Kenya Top Bar. Ma kiloso honey kionge gi machine ti inyalo kata swago kaito honey wuok piny chwer piny. To ma to ber kitiyo gi machine. Pogruok kendo ma golonwa wax. Dong ineno ka ne wakaw gi ineno ka wax miloso go wax foundation. Ma iloso igolo honey tichaki duoke kaka en. Ma kawo ndalo mang'eny kapok honey olosore. Nikech oduong' to kendo igolo wax te. Ma wax waduoko ma ka piny ochiek maber to bang' dweche 4 kendo ichaki yudo ang'owa honey to ma kawo dweche madhi 6. Anto ni ma en kokete to onyabudho. Onyabudho to honey ne ng'eny. Honey ne ng'eny moloma. Kech dong neno ko duong' bende. Duong' bo duong' to kendo en mana miswago ne jogo maonge gi machine ma ginyalo loso go golo go honey, extract go honey, golo honey kuom gi. Koro ne ng'at ma samoro dwa ng'iepo. Top Bar ni sani en pesa diwa to moro cha pesa di. Top Bar ni wauso siling 4,800. Ma iluongo ni KTBH wauso siling 5,500. Mana nikech gik milosi neno kako ng'eny to kendo watiyo gi machine, gige wagi duto te watiyo gi machines. Ok wati gi lwedo. Ok wago ile kaka nwagoyo nyachon ng'ama chago umbalo. Gimoro amora ka iloso watiyo gi machine. Mana the only gimok wakete machine en mana sama waketo gimiluongo ni wax foundation. Waya ni manyaka waket gi lwedo to gi wax foundation. To magi te waloso gi machine. Wan gi machine machine moro be ni kacha. Magi be wan go ka to moko be wan tiere go e ot. Ma light koro wakelo gi mana ka samwa dwa tiyo kodgi. Wasebedo kwa oro ka parcel koni mang'eny. Waseoro honey gigi ute kich moko, waseoro Siaya, waseoro Muhoroni, waseoro Kisumu County, moko dhi ginam ka gidhi. Kendo wantie gi ji ariyo apiarist ariyo masache madhi to gidhi kodgi mondo gimbe gipuonj jok magiyudo kanyo mondo kaka ginyalo manage ute kich gie. Makata ka nitiere problem moro tok ni koro sakasa gigochonwa. Ipuonjo gi ng'ata mong'eyo kuom ute kich, nitiere jok manosomo wach kich mawuotho kodgi nyaka bed kama gichope maging'eyo kaka ginyalo chung kendgi. To kendo ng'amo kawo ute kich bende wakonyo masasa modwaro gimoro ko ogoma na sime to waoro ne ng'ato.
Nyakwara Mugia Juang kaka ineno toka kae kuma wakelo udi ma waloso ka. Wakelo Kenya Top Bar ka. Gikinde ni bende aneno kaka ineno ni. Nyiso ni mae apiary mokwongo ma wan godo. Madam Eunice nigi apiaries madhi 4 to gikinde ni wayiero machiegni gi but kuma wanti. Ineno kaka kich ohero kuma okwe, ne aluora kaka ber. Yiende nitie, yamo kutho maber, piny ber. Koro kawuono ni wadwa medo ng'eyo ni ang'o matimore sama wawach ni kich nie udi gi kanyo. Ere kaka madam kata japith temo ng'eyo kaka kich bro donjo e udi gi. Yes. Ka wantie gi ute kich madhi 170-200. Ka wasegolo ute kich ma wakelo ka wantiere gi gimoro mwakete miluongo ni lemon grass oil. Waspray. Kwase spray kisebiro to wang'awo gi. Nitie moro ng'aw piny kacha chande. Kwase ng'aw to kich bira donja ang'owa kendgi. Ok wamak kich wasoe iye. Kich biro donja ka kich osedonjo samo ng'awe no to waweyo bedo kanyo madhi 1 month. Madhi dwe achiel kata jumbe 3. Bang'e no iloro gi piny tiketo gi e stand kako ket gi magi. Koseket kich kanyo, kosekete men gi kich kaito koro waluo e wiye. Then ochako loso ang'o, gichako nyuol giloso nyithindo. And dwe ka dwe wabiro mondo wang'i mondo kik bed ni gimoro ochando nyithindo go kata ochando gi mondo kich odar. Koro wan gi ji mwatiyo go apiarist matiyo kodwa mabiro ng'iyo gi e dwe ka dwe dichiel mondo wane ni kich go nitie maber, onge gima chando gi. Samoro ka gibudho koko ng'igi kudni kata oyieyo ero utego nyalo donje. Koro ng'iyo gi mondo wang'e health margi, kaka gidhi gi kaka ginyuolore kendo kaka gigedo ka giikore ne golo mor kich. Sama ne maber ka ng'ato rango mor kich. Mor kich ma Afrika iwacho ni gin wild, gin kich ma kiny. So ok nyal ng'igi godiochieng' momiyo wach bedo ka de gotieno to ne wadhi kuno mwayelu ne kaka gichal. So kich kwadwa donje utego ing'iyo gotieno ma wachaka kar saa 3 ka koro mudho otlil gi toche mimenyo go matin. Kaito watiyo bende gi smoker mondo koro ok ginang'owa, ok gibed wild, ok gibed makiny. So kich donje ute kich ka en mana gotieno. Kata mondo ka obed maler kama ibete mana gotieno ka kich pod nindo. Koro ere kaka in iwuon ing'eyo wach ni chieng' mibiro ni dwa kayo mor kich. Nitie line midhi godo koso idonja e od kich moro amoja. Ka wabiro ng'iyo mor kich gi mwatimo, donga nyisi ni dwe ka dwe ibiro yelo gineno kaka gichal. Koro ing'iyo line kama oido ka tiere moseikore to waketo mark maka koro iduogo to koro igolo mo. Bedo ni mayot nikech ing'e kaka ging'eny ni ging'eny. So kok inyal keto alama to bedo mate. Koro mkwasiche mitimo ma waluongo ni inspection, ing'iyo kaka gichal tiketo alama moro mondo ka ng'ano biro jagol mo samwa duogo golo mo ka warwako lewni to koro timo ang'owa idhi adhiya ni ma namba 1 namba 2 waketo gi aketa nembnigo namba 3 nyaka itiek gite. Koro kiel te nikech mana ginyuol mana kaka dhano be ginyuol seche mopogore opogore, mo be ikore seche mopogore ok inyal yudo kama ikore gi duto te. Nyakwara Mugia Juang wachiko kidieny mokwongo. Wadwa kawo dakika moko matin, wadhi e yweyo moro mar adundo aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Bari ai weche mang'eny. Asewacho ni mondo iywe. Asayi. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari.
Be isomo lesson mari? Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Yasolo. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo e kidieny mar 2. Gi kinde ni adwa napari ni antie kaunti mar Migori, kamoro ni Suna East, gweng' ma waluongo ni Ngege. Odiochieng' ma kawuono gi kinde ni wadwa ng'iyo okenge mar loso mor kich. Ka wan e iye kae, japith dhi nyisowa ni ang'o monego bed ni timore extraction room kae. Machiegni kendo e kidieny mar 2. Erokamano, wasea e puodho, ineno kuma ute kich ntiere. Ka wabiro gi ute kich, to waketo gi samwa kao frames, waketo frames gik machal kama crates. Koro kwaseketo ka to wabiro go. Kwasebiro go to wakao frames waketo ka. Kwaseketo ka to koro wa uncap. Ka wase uncap, wagolo maber. Ma iluongo ni uncapping tray. Uncapping tray ni ma emo wagolo go pedni ma kich omoko kanyo. Kae to koro mor kich dong kende. Ka wasegolo mor kich kae, to wan gi machines 2 ka. Ka na wanyisi ni wan gi KTBH. Ka KTBH watiyo gi maa. Nikech ni diye. Ma KTBH ema tiyogo mondo wagol mo. Koro waketo ka we press mo. Kae to mo wuoka ya freji ka to donjo iye ka. Ka Langstroth mwatiyogo wan gi machine ni kao frames matindo okao 24 frames, madongo kao 24 frames. Matindo okao 48 frames. Nwakao ma originally ne wan gi matin, to nwakao ma nikech nwakao seche duto the whole day kata ndalo 2 ka waloso. To ma en automatic. Oloko sokoni kendo chako duoko koni. Within a few seconds, 5 seconds isetieko. Hani osewuok. Koro kosewuok kae, wachwero moka. Ma gimwa tiyogo to chungo. Sometimes samoro yudo ka wax ntie. Koro ma en double sieve. Double sieve ni koro golo moka. Kosegolo moka to modonjo e ndoni. Kosedonjo kanyo kaito wa olo moka. Ka wa uome a temperature ma 40 degrees and below. Kwase uome kaito wapimo hani gigini temperature gigini. Ka osebedo ka warmed to wagole ka. Kwase gole to wakete ka mondo kwe. Kose kwe, kokwe ka wase olo ka mo kwe, then koro wagole ka magima watiyogo manda mondo kwe. Kose kwe to waolo kanyo, then wakete machine koro ka sache mwan gi hani kaka last time ne wa harvest over hani moromo 500 kilo 500 1,500. Koro nikech no ng'eny, koro waolo ka moko waolo ka. Then kwa golo kanyo to waketo ka. Ma en kumwa pimo go hani. Wapimo go koro mokike seche mwapimo kila achiel, wapimo mano. Ka nus ntie mano but hani watentie duka. Koro magen mana matin mano wadongo ka. Kose pime ka to wakete ka wasile. Nikech hani wadhi nyaka Nairobi gini and Mombasa. Koro kwa sile gi gini gi machine ni to manyiso ni kata de
gilungre piny to honey ok pukre, obedo abeda kanyo. Kaito wamuono ka. Wasemuono to en ready, obedo packed and ready to go. Ochalo ma. Mano sebedo seal mobedo packed. And 250 grams. Koro mapi said. Ma wauso 250 shillings. 1 kg of honey, the 1,000. So, chon ne wagolo mana 1 kg. To kane koro wachako moya duka, to ji ne penjo matindo. Koro nwamiyo loso matindo, wantie gi 250, kendo wantie gi mar 150 mondo wa cover jite oyudi. Magi gin some of our products. Your value addition. Our value addition. Ma propolis tincture. Ise winje? Yeah, propolis tincture. Propolis tincture konyo ka ng'ato nigi chest problem, ng'ato mafuolo. In fact, ndalo COVID ne odhi kabisa. Okonyo kata thiedho ka ng'ato nigi infection e chest. We also make lip balms. To ma bende watiyo gi propolis. Propolis product waloso propolis suspension. Magi pod ntiere under the process. Ma KEBS certified, but ma pok KEBS certified. So okwanyal keto gi duka pod wadhi e process mondo gibed ready. Wax be kwa yudo mang'eny waloso wax candles bende wauso bende. Koro candle pesa diwa? Candle en 250. 250. Very organic, onge pi. Winja. Oduma me. Winja kako du. Waloso mana gi wax moa e puothwa. Mae 250. Lip balm? Lip balm wauso 200. Propolis tincture ni wause ga 1,000. To nikech pod en gima nyien Migori ka, koro ne waduoko bei chien mondo ji ong'e. Koro ka ji oseng'e, to koro wabro neno kaka itimo. Propolis yudo tek. Magi propolis collectors. Kich dini neno kaka magi gin propolis. Matindo gi. So mondo yud magi mapong ka en process kendo ka seche mang'eny kendo ndalo mang'eny. Nyakora Juangi kinde ni wase puodho, waseneno kaka iloso od mor kich. Kisanie wadwa ng'eyo nikech program ma wan godo kata chenro wani en niya pur gi ohala. Manyiso ni sama japith kata japur osepidho gire moro, kata wawach ni kawuono ne wawuoye mor kich. Koro dongi use, to sami use japur yudo pesa di. Gima gite wadwa dhi kuma koro ne wan gi japur ka kanyo ema bende use mor kich. Gimoro amora ma en go mar value addition, obed lip balm, obed mor kich, obed sabun, obed candle. Wadhi uru kocha be wane. Kane wan dala kocha, nitie value addition ma bende no aneno. Kae baneno ka nitie moko. Ne ng'ama samoro poko neno moko ka, kata no neno gito koni ding'eni gi ng'eny. Kocha ne wan gi candles, ne wan gi manen kacha cha. Propolis ne nitie kocha. Ma mor kich bene wan godo. Samoro be nitie ng'ama ne kar bei kanyo kalone. Inyalo nyisowa ni gin pesa di, to ang'o mae tim ang'o, ma to wang'e ni en mor kich, propolis be tim ang'o. Koro ma en wa kila chiel mar mor kich. Kan wachako ne wauso dala. An wauso kila chiel. An ji ne temo nyisowa ni wang'iyo mana jok man gi pesa. Koro kila chiel mar hani ni wauso Sh1,000 mar mor kich. Wabedo kendo gi nusne, mambe wauso 500. But nusne sani orume duka kae. Then bang nusne wan gi ma 250 grams wauso 250. Kaito wan gi the smallest, the baby honey. Ma wauso Sh150. So wow per gram nigi kaki use. So magi wakelo nikech ji ne dwaro ma cheap. Koro ji kalo ng'ato niga onda, miya hani madhi thiedho ga onda, ng'ato nigi oma, miya mora dhi thiedh go oma. So magi dhi kabisa. Kaka ne wan tiek ne
wantie kodgi over 1,000 to koro magi modong' kaeto magi bedhi nus kaka sani waonge warito mana ka wachako yudo hani kok wachak wakelo. Koro ma waluongo ni propolis oil. Propolis oil en gima thiedho ka ng'ato nigi kor kata onda matek. Ilose gima chal kama en propolis. Propolis ma e gima kich tiyogo mondo gi protect go kendo gi thiedhe, gi protect, gi rit go kargi mar dak, alworagi, to kendo ka gituo to ma e gima gi thiedhore go. En resin, duogo moa e yiende mopogore opogore, koro mwatiyogo to waloso go maa. So ma okonyo ka ng'ato nigi tabu, ng'ato nigi problem mar chest. An ma wauso siling 700. Chon kabisa kane wachako ne wause siling 1,000, to nikech kor kwa kele mondo bed ong'e kae, kata kidhi Nairobi en 1,000 gi bathe, jo dala kapok nong'e, koro ne giwaduoko ne gi bei chien mondo ging'e berne, kaeto gichak tiyo kod en siling 700 sani ka wa promote. Ma waluongo ni waluongo ni essential oil. Essential oil en mar lemongrass. Lemongrass oil ma wauso 900. O attract, oywayo bis. Inyalo winjo kata kako dung. Winjane? Odung ne majan lum, odung ne kich mamit. Koro ka waseketo ice mani neno ka, to wagoye. Koro kosegoye to kich donje e od kich very fast. En wauso siling 900. Ma en propolis oil. Propolis oil ni iwiro kate del, en for del mitiyo go oko, kata mawire wang'an. So en olose gi propolis ni ka intie kata gi problem mar skin to thiedho bende. Okonyo, ng'e gigi be ntiere moko ma nyalo chango, moko be ok nyal chango, lakini okonyo kata face na ane matiyo kode. Koro ma be wagolo propolis to watiyogo mar konyo del, en siling 500. Ma chal gi ma. Kaeto wax be wan gi wax sheets. Wax sheet be wauso. Wax sheet achiel wauso 200. Wax sheet achiel wauso 200. Mamagi mikete e beehive. Kaeto bende wan gi wax bende. Jomoko ng'iewo wax, kaka nitie mama moro ma ng'iewo kuomwa, to dhi oloso go beauty products in Nairobi. Ma be wauso. A kilo at 800. Magi wagole beehives moko manwanyisi ni KTBH ka. Gini wagolo gi kanyo. Ka wasmuatiyo go gini odong', kaeto wakawo ma. Aneno ka karika uso nyaka protective gears. Koro wan gi types adek mar ma oko, en imported, en insulated. Wause. Ma wauso 15,000. Ma kidhi e puodho sami dhi golo kich, irwako. Berne ni okiswete iye, kaka kiswete moko gi ma wauso ne jopur. Kaeto ma bende ntiere ma tek. Embe kich kirwako gogudu to kich ok chope wang'i, ok nyal kai. Ma wauso siling 4,500. Ma locally made fundi wa ema loso. Ok inyal dhi od kich kionge smoker. Nono to kich onegi. Jok ma kich osekayo ng'eyo. Koro smoker ni sasa mwadhi od kich, to wakawo watiyo gi sawdust, gi mach wakete tiolo ka. Kisekete ma smoker en ma imported, ok en ma locally made. Koro kapo kidonje od kich, iriembo imiyo kich, kiseketo mach ogolo iro. Gibedo mamuol, chal ng'ama oyo giwero ni gi lullaby. So ma wauso siling 2,500. En moa oko, ok en ma Kenya ka. Kaeto wan gi kichungu moket achiel, oluo wadgi achiel diriyo. Yes, achiel diriyo. Koro ma wachungo go mo. Ma berne ni kantiere ni wax to dong' ka. Koro kichwak, iwuom hani gi wax. Nke jomoko ka hani gi wax to nyaluo itwange atwanga, to kose twange ti
gikete kanyakla. Koro wax okikore gi ang'owa, pedni okikore gi mor kich. Koro kitimo ma to mor kich wuok maler kabisa, kech pedni dong' oko. Ma wauso Sh3,000. Nikech wadwa ni jokich oyud gik moko duto ma gitiyogo, wauso gimoro amora matiyo kich. Ma en brush. Sami dhi od kich ok iriemb kaka ne giluwo atwa riembo cha. Iywe gi ayweya mos kama, to kiywe mos to kich ok bed makiny. Kich koro ng'eni onge kode gi lweny. Kaito sama kich omok gi propolis ni dhi to en gam modhi omoko. Koro mae miyawo god kich kata kidhi timo inspection kata kidhi golo mo mondo iyaw god kich mondo iyud gimidwaro. Ma wauso Sh700, ma wauso bende Sh700, ma Sh600. Mor kich maber moko kete sukari, any additives kale ginie. To ka mor kich okete sukari kata gimoro amora, ok onyal kalo ka. Kata ichwake mobed maliet machal nade. So ma be konyo mondo wang'e ni mor kich no ber kata mor kich ok ang'owa. Kaito bende koro chunge ma koro kidhi tere to koro ineno mana kaka macha. Aya, koro ne ng'at ma neno chenro kawuono to doher no tudre kodi bang' neno chenro ni, ere kaka onya yudi? Koro namba na en 07222 066 751. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. Odiochieng' ma kawuono ne wawuoye kit pith mar kich kata kihero beekeeping gi dho ngere. Kawuono ne wawuoye gigo mopogore. Waneno kaka iloso udi mag kich, wachako waneno value addition ma bende japur otemo matek. Japith oneno ni ber ka jomoko bende nyalo kwanyo 2-3 mondo gin giwegi gikonyre. Nikech owacho niya, chiro nitie, dhano mapidho kich ema tin. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi. Inyalo oronwa ote kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600. Kata inyalo oronwa email kitiyo gi email address marwa ma en purgiohala@rollmedia.co.ke. Karuotho yie, wachak warom juma manyien kaka pile. Dongana Lori nyaka Black. Odiochieng' ma kawuono ne aparo ni mana niya, ne antie e kaunti ma Migori. Oriti masan. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.